daktari tiwachone oka winj maber. Koro wanyalo change or something like that. Koro dend ji tofauti. Mine be react tofauti gi different contraceptives or family planning. Koro chaka i daktari obo wachoni gima nyalo winjre gi dendi to wek winjo gik ma ji wacho nikech kaka gimoka depo kose pills kaka no timi okochuno no gigo bo timre koda donge koro nikech mane we achiedh na de maduong samoro ng'at nyalo neno ni Pamela samoro tiyo kramna gi contraception aina ne kaka charo na dhi atem samoro ineno ka medo kata na pek mar del waseneno mine ma bende samoro kochako tiyo kramna gi contraceptions kata na yedhe mag komo nyuol ineno ka dendgi osechako medore gi medo kilo mano side effects mantie lakini kiwinjo no ok winjri gi dendi inyalo change inyalo dhigi non hormonal methods nikech kimedo kilo mano nyiso ni en hormones koro kichako rango yore ma non hormonal mano be konyo nikech oko interfere gi hormones ahinya ne korom gajuan kikawe yoko wadongi dakika 15 mar mondo mwatiek twak kama mano kotende kod okenge mag komo nyuol wantiere gi jalony mano Pamela Adhiambo mabende wuok e riwruok mongere kaka Reproductive Health Network Kenya mabende golo doke itwa kotende kod okenge mago mag komo nyuol samoro in miyo in wuoro madaro komo nyuol ko kacha ponono ni isekomo nyuol to samoro yedhe mabende itiyo godo ok dhi makare kodi nitiere moro mabende riwruok mar Reproductive Health Network Kenya